king'iyo budget marwa Cleo, budget marwa opogo nyading'wen. Opoge formulation, opoge approval, opoge implementation gi audit. Gima sani watimo, wang'iyo budget implementation en stage mar adek. Ka ema nyakango donje, ka ema county assemblies wadonje. Chutho yudo ka county assembly wagi akia ni gionge teko mar table report ni kata ginyalo discuss nikech iyudo ka county assemblies magwa most of their funding pesa giwuok e county executive. Omiyo iyudo ka gin gi luor moro ma kopo ni gidwa wuoye wechegi to bedo akia ni gin gi ng'ikruok mane manyalo mono gi wuoye wechegi. Nikech chutho ka report ni osebedo published gi control of budget onego bed ni obedo table e county assembly kendo county assembly onego bed ni timore nade onego bed ni discuss report aila gi. Ka report owuok marach en migawo nikech bad sirikal mong'i ni cheko county executive nyaka county public service board en county assembly. Omiyo county assembly nyaka bed gi mijing'o mar ng'iyo nonro nikech adieri pesa mowuok malo e sirikal ma national treasury kabiro e county to biro kuom jok midwa chula ching $240 kata milionde moko manene counties mamoko gi ok en pesa ma can easily be accounted for. En pesa ma koro weni chief officer finance mani e county level ema ng'iyo kaka inyalo ti kode nikech kata IFMIS integrated financial management information system matiyo ok nyal capture gi. Koro yudo ka magi e pesa mitiyogo e diversion kendo giti e rang'eny nikech mondo mi verify gi becomes a big problem. Manyiso ni mondo mi ong'e ni pesa gi notiyo e yo mano golnego malo tek nikech magi an achalo mang'amo wacho ni miya pesa dhi chulo ng'ane gi ng'ane gi ng'ane. To chulo ng'ane gi ng'ane gi ng'ane no to ok obedo captured in any database. Ena manual kama. Omiyo wan ok wanyal siro pesa migole national treasury ni dhi chulogo ji through manual payroll. Kendo wadwa temo jiwo members of county assembly from all the counties magwa, sana magwa mag Luo. Kuseneno budget review report mogol gi control of budget, tafadhali table uru budgets go e county assemblies mondo mi jopiny discuss gi mondo mi jopiny ong'e kuonde ma pesa gi nyalo bedo ni tiyo e yo moko winjore. To sana county assemblies be nyaka konywa nikech ok unyal bedo nuketo pesa ma en blanket unless ni en a very structured plan ma county executive oketo go gima gidwa timo gi pesa ni. Ka giketo pesa ma excess ni gidhi ndiko ji ondik ji to kena pesa moro moket kanyo ma en excess kawo pesa moro ma excess which cannot easily be accounted for gikawo pesa ni giduoke development mondo mi jopiny oyud dongruok. Erokamano ahinya. E counties mamedo ji e system mopogore opogore nitiere mano mar IPPD ma osebedo kanyo ka